Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kamara barama yitie Jata Lolwe TV amosi nyo imore kendaro filima chiegni e chenro mar Ohala Gerruok ka bende en Ngeso machielo mana kaka pile ma kelo ni chenro ni endi e wang' joywa mar Lolwe TV kama datai en an Millicent Adhiambo. An kod wendo kae ma bende en jaohala madwaro puonjore kendo wada wuotho kode e wuodhe mar ohande mondo wapuonjre achiel ariyo adek kaka inyalo chako ohala kata kaka inyalo kadho bag mopogore opogore e kar ohandi moro amora. Machiegni Jata Lolwe TV machiegni wendo na makawuono. Erokamano ahinya. Yes, nyingi ng'awa to itimo ohala mane? Nyinga Michael Odero. Atimo ohala mar hardware interiors. Yes, so andi ni endi be nitie nying moro amora ma ichake nikech kata ng'ato konyuol to wacho ni nyara ni endi ada chake bang' mamana kata wuoda ni ada chake bang' kwarwa. Owandi ni ichake nying mane? Tang'o miyo? Ohanda ni achake nying mar Impact Solutions. Nikech ne wadwaro ni mondo wabed gi impact in the market ma can be remembered over ndalo ma ng'eny. Yes. Koro ohala ni chako karang'owa? Ohala ni wachako higa mar 2015 dwe mar apar. Yes. To ang'o manoji momiyo ichako ohala mar gige gedo? Kane warango market kane pok wachako ohala ne wayudo ni nitie area mar dongruok ma ok rum mapiyo, area mar gedo. Yes. E gedo kae ne wafwenyo ni ji gedo sa. Yes. Koro ne wayudo ni kwaketo gige gedo to wanyalo dhi maber gi ohala. Yes. Kamano. Erokamano ahinya kaka iwinjo Jata Lolwe TV kadhi nyime to dwar mar ng'eyo ni ohande ni endi nochako kod pesa die. Nikech ing'e ni ka ng'ato chako ga ohala nyaka oket pesa moro tenge mowacho ni pesa ni endi en madar timo godo ohala ma kama endi. Koro Michael, in ohandi ni nichako gi pesa maromo nade? Well, pesa mane wachako godo ohala ni ok wanyal quantify ni en pesa di, but gik mang'eny manyalo luoro chako mar ohala mopogore kata gi pesa. Yeah. Paro ma in godo ema nyalo bedo the greatest asset monego bed ni bedo godo. Pesa to koro bira ka kidhi mbele as you proceed. Inyalo yudo orders kata kapok ochuli, or inyalo yudo orders kosechuli. Koro wacho kabisa ni en pesa marom kamae mane wachako godo nyalo bedo a bit tricky. Penjo no kaluwore ni nitiere ga jogo mani oko kucho to kata joneno ma nitie ng'ato magombo ga chako ohala. To excuse ma en go en ni ande pod aonge gi capital moromo chako ohala ma kama endi. To i mention gimoro kanyo ma wacho ni paro ma in godo, vision ma in go ni owinjo atim gini. Inyalo lero ne janeno niya kata obed ni ionge pesa to in gi paro, ere kaka inyalo luwo mondo mi ichak nikech wacho ni inyalo orni goods seche moko pod ionge pesa. Ere kaka iluwo wach ni michako ohala to seche go to pesa onge lweti? Gima duong' kaka maduong' ahinya kaka sewacho en the vision ma in godo, paro ma in godo mar timo ohala. Capital biro as a top up ewi paro mane in godo cha. Kisetimo proper market research niyudo ni target market mari niyudre kama kaka marwa niyudre contractors, skunde, institutions mag learning and even higher learning. Koro kiseyudo ni mano e market target mari, so you talk your way through nyiso jogo what you have as a vision, giminyalo timo negi. To eventually bro yudo ni the capital question bro bedo answered nikech yudo ka ng'ato mi order to ochuli up front. So pesa momini emidhi chitimo godo purchases and you deliver. So capital biro as a top up to very many ideas and visions miseketo piny ma idwa luwo e ohandino. Koro in short kan nitie janeno moro ma nitiere ma ogombo chako ohala to capital ne monge godo, inyalo nyise ni oket capital obed kaka top up the moment mosebedo gi vision ong'i ni gini onyalo execute maber.
Exactly. Kibedo gi idea maber to capital will come as a top up because financing institutions bende nitie ki approach gi idea mari no miketo maber piny ma ginyalo understand to they will always come in for you. Okay, thank you. Wadhi mana mbele, daher ng'eyo ni ma bende emane lekni kani dongo bedo ja ohala mar gige gedo. Koso nitie tich moro ma itimo mopogore gi maendi ma mana ma imedo godo side hustle ni? Ndalo mane adongo to nakia kata nanyalo bedo ja biashara. Actually jonyuolna ne dwana mondo asom abed daktari kata engineer. Yes. But kaluwore gi reality mar life nochopo kama koro ok inyal somo to the extent manidwaro. But nyakidag you have to make ends meet. Koro ne wachako paro ni to ere shortcut ma ng'ato nyalo realize godo dreams mage mopogore gi yudo tije kaka daktari, engineer, kamano. Koro paro mar ohala nodonjo, but it was not an easy one. No yot nikech bedo ja ohala en tich ma itiyo 24/7. Opogore gi tich mondiki ma kochopo saa 11 tinyalo wacho ni ana setieko tich. Bedo ja ohala itiyo throughout. Yes. Koro ne en kamano. Pero kamano ahinya. Bende ang'o momiyo niyiero mana ohand gige gedo? Ohendni ng'eny wayudo ka jomoko nitie kata joma chuo ma kaka in mo oyiero kata ohand grocery, nitie joma chuo moyiero ohendni mopogore opogore. In ang'o miyo niyiero ohala mana motenore kod gige gedo? Gige gedo mokwongo giongo expiry date. Inyalo budho gi gir gedo kata kapok ng'ato konyiewe to inyalo budho kode kokiwari ni onyalo expire. Yes. Aito mar ariyo kaka nasewacho mokwongo kucha ni gedo en process ma continuous. Okibiyudo piny moro amora ma gedo ok dhi mbele. Gedo en gima ji gedo day in day out. Koro samoro amora makori gi gedo to ensure ni at one point idhi uso giri ma in godo e dukano. Yes. Mago are just two reasons momiyo ne waparo wach gige gedo. Erokamano ahinya. Koro Impact Solutions kaendi, tijni itime kendi koso nitie ng'ama ukonyoru godo? Nitie joma wakonyore godo. Yes. An gi partner na miluongo ni Thadayo Gola. Aito wan gi jotich mamoko. Machopo 5. Yes. Kamano. Koro awach ni in gi jotije 5 ma bende chiemo kokadho kuom Impact Solutions. In short, Impact Solutions omiyo gi yor yuto. Kamano. Erokamano ahinya. Ji to kohero ga duoko penjo ma koro da penjo ni but ok ochuno nyaka iwach adieri. Pek mane miseneno e ndiko ji? Ndiko ji kindiko ji kaka dwarore to ok onego bed ni pek moro neno. Nikech onge tich moro amora minyalo tiyo kendi. Yes. Koro ka ichopo kama imachua mineno ni nyalo ndiko ji and you have truly reached that point, ok inyal neno pek moro amora e ndiko ng'ato. Nikech sama customers chako donjo e dukani, wan gi point of sale, nyaka rwake gi ng'ato, nyaka wuoth kode along the shop, gi gik makamano. Nitie sama koro usewinjore, a deal is being struck, ochulo pesa, ng'ato nyaka tim mano. Chopo kama koro imiye goods iketo ne gari, somebody else be nyaka tim mano. Koro ka nindiko ji ka in machua, to pek moro amora ok onego bed ni neno. Gimomiyo penjore nikech ji mang'eny ndiko ga ji. Tich kiyawo kata ohala kiyawo nyaka imany joma konyi. Koro ing'eni jomoko wacho inyalo ndiko ng'ato to ng'ato ji nigi kido mopogore opogore. Ng'ato nyalo wacho ni Michael ni loso pesa mang'eny kae, ada tiyo kae to nitie kaka adwaro jeyo, ada jeya wuonde amale ok amiye right figures, to adhi achako go mara. Koro ing'eni mano bedo ga achiel kuom pek ma ji neno ga e ndiko ng'ato. Koro madalo mong'eyo ni be imbe achiel kuom pek machalo kama iseneno, isebedo gi jotije moko machach ma ikete iye ka, to king'iyo kaka gik moko kelnu gi pesa manutiyo godo, profit ok donji, kwano ok donj malong'o. Pek ilago yudore e biashara te, kata supermarkets madongo pek ilago nitie, but yore mawakabiliana godo gi pek ilago en control systems. Ibedo gi proper control systems ma anything modonje duka bedo recorded, anything mowuok e duka be bedo recorded. At the end of the day utimo reconciliation to ascertain gima nyalo bedo ni ok nene system to entie or entie to konene system.
Ka utimo proper records to unyalo kadhana gi weche la. Kamano ahinya. Mana kamano janeno mar Lolwe TV neno ka chenro mokwongo mar chenro ni mar Ohala Gerruok to jok mana kama mondo miwa mondo gimoro matin kasto wadhi nyime to kapok atieko kinaher mondo apenja Michael penjo mogik kapok wadhi e yweyo mondo oduokwa koka wadhi e yweyo kete mana kanyo kipenjo mabor. Michael, miwa daily schedule kaka upango tije kichiewo gokinyi odiochieng' kodiochieng' ichopo ka saa adi mondo mi umit customer kaka biro kaendu kachap kodgi usnegi e wang' saa. Normal odiochieng' marwa chakore gimoro 6:30. Chiewo gokinyi before you come to office to nyaka icheck aneni to pending businesses mage mane iweyo nyoro mane go beni deal godo kawuono mano pod ine ot pod icheko mago. Then customers bro chako gocho ni kata mana en 6:30 no kata bed mana saa 2 en bro chako gocho ni. So seche moko pod ine ot customers chako gocho ni meaning ni technically ine tich kata ka pod dendi ni e ot. So it rolls down kamano kendo wachopo kama koro wachopo e samari yepo around saa 2 gi nus. Nikech be nyaka wacheck surrounding inyalo yudo kiyepo kendi is also a security issue. Koro nyaka warang seche ma most businesses yepo mondo wabe wa incorporate kodgi e sano. Saa 2 gi nus oseyaw kae otimo cleaning. Of course prayers nyaka bede walemo nikech wan jo Kristo. To odiochieng' wachako kamano. Kamano ahinya. Mana kamano janeno mar Lolwe TV gi thuolo niendi wadhi e break matin wabil gimoro kasto wadugi kete mabor kete mane Lolwe TV nikech kaka ing'eyo ni gini endi en marwa. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Machiegni kendo e chenro jara mar Lolwe TV kwadhi nyime kod chenro ma kawuono mabende an gi wendo mabende johala mar Gige Gedo. Ang'eyo ni nyaka ni chenro chakre nyaka sani jara mar Lolwe TV sekwanyo puonj achiel ariyo adek mana kaka iwinjo ka jaohala man go Michael owacho kanyo ni endi sama in gi vision, ket vision no in plan. Kik pesa moni dhi nyime gi gimidwa timo. Kiseketo plan mbele inyamanyo pesa koni kod kocha mi top up godo mondo mi idhi nyime gi gima chunyi gombo timo. Mana kamano daher mana kendo wakili machiegni e telo mar ariyo mar chenro mar Ohala Gerruok. Machiegni kendo Michael. Erokamano nyakwa dhi nyime. Ere kaka uyudo chiro maru kaka uuso nikech kiyawo gimoro inyalo yudo ka iyawe kae to ji pok ong'eyo to nitie achiel ariyo adek kata yore achiel ariyo adek ma iluwo mondo mi ng'ato ng'e ni impact solution yudore kama endi. Uyudo chiro unade ka customer biro nyiewo kata tile kaendi odogo luongo nyawadi koso in emitimo lendo e platforms mopogore opogore. Wan gi marketing strategies mang'eny. Mokwongo for walk-in customers, nitie customers madonja nene yore mage but oneno duka mauso gige gedo. Kobire duka kae wa make sure ni details mage wakawo wadong godo mekwa be wamiye. To kodhi oko kucha watimo follow up wang'eyo ni to gik mane wauso ne ka osavo ne purpose mane onyiewo gi kose obedo nang'o ka en gi complaint moro amora to warango kaka wanyalo solve. Kanyo be mane wayude nyingo mar solutions kaka ne awacho mbele kanyo. Mar ariyo watimo radio adverts. Wan gi radio adverts. We believe ni radio chopo kuonde maboyo ma ng'ato ok nyal chope kwa urahisi. Mar adek wan gi fundi promotions. Nitie funde magero tiles gi. Funde go be nyaka warang kaka watreat gi in a way manyalo miyo ka giyudo tich to ginyalo kelo no. Koro nitie kaka watiyo kodgi mamiyo wayudo our customers. Mago ya di kuom yore mang'eny motimo godo marketing. Erokamano ahinya. Aneno kiwacho ni utimo solutions ne ji. Kela e penjo machalo kama endi. Kindi kod kata kindu gi partner ni kod customers magu.
chalo nade nikech wan gi jo ohala mopogore opogore mo oya ohala lakini ok en ja business iyudo ka chunye rach awach ni akawo tile moro kata adhi aneno ka tile no endi ok en malast adhi akete to kata odhi obarore piyo samoro kaduogo inyalo mana nyisa ni in tiles gi becho mano fundi mano gedoni ere relationship mari kod customers kaka chalo we believe ni customer is always right gima wacho no nyaka low koro samo donjo gi complain nyaka wawinje mokwongo nyaka wa make mondo feel ni en right kose calm down kore ka waduoke in the reality check wanyise ni jatelo tile mane yiero cha nokonego bed ni keto e veranda for example tile mane wauso ni cha ne tile monego bed ni keto e ot inikawo idhi keto e veranda koro konyal serve purpose mado serve kikete e ot koro mos gibiro to gi understand but oken ga very easy task ng'eny gi ok understand ng'eny gi wacho ni so many things mo konyal kata wacho kamera but mos wa contain gi gato wadhi mbele gi biashara yes ma ka use contain gi kamano to customer dhi machak duogi exactly we make sure ni watimo follow up makata ko koduogo to oronwa ji okay ang'o gini miyudo impact solution gin mwandu mage mag gedo ma ng'ato nyalo yudo impact solution kikwanonwa mondo janeno moro man digi gombo mar biro limi kaendo ng'eni kadhi Kod Michael impact solutions kadhi yudo gima chalo kama gik mayudore impact solutions gin gige gedo miluongo gi dho kisungu ni general interior building materials mokwongo en tile gi dho kisungu mar ariyo wan gi ceiling materials ceiling en materials ma geng'o liet kata ng'ich kuom donje ot wan gi gik miluongo ni curtain rods mag mako pasia mag drisni gi windows wan gi dhoudi mag donje ei ot kaka bedroom jikon rooms ainago wan gi locks wan gi hinges just to mention but a few magono mana matin okay ang'o maketo impact solution bedo mopogore gi mamoko kata gima keto karwandi ni endi unique mopogore gi mamoko nikech ok en kama iuse gigo gedo kende in nikech wacho ni inyalo yudo kata ni nyabathi kaendi nitie ng'ama be uso gik machalo kamaendi but customers o prefer ni gin gibiro mana impact solution ang'o makete opogore gi mamoko gima pogowa gi johala mamoko mauso gik mwauso gi en achiel ne wayawe mondo wayud customers yes then in turn customers okelnwa pesa joma moko to yawo ohala mondo yud pesa so the moment miketo pesa mbele we ibro will gi interest mar customer that's true to us customer is our number one priority ma en gima wacho no nyaka wachik itwa nyaka wa make sure ni waduoko penjo mopenjo no however rhetoric onyalo bedo koro mano is the main thing mapogwa gi jo biashara mamoko customer first pesa biro luwo bang'e erokamano ahinya ageno ni janeno mar Lolwe TV ikawo puonj moro kanyo ni ohala kichako ok ochuno nyaka ichake mana mondo ine miyud gima idwarono ng'i anena ni jok makelo ni dongruok ma imanyono interest gi bende ing'iyo wadhi mana nyime ohala kichako nyaka wayud ni nitiere achiedh nade mirado godo gi ber miyudo ka wachako dachak gi achiedh nade mondo ilerna ni gin achiedh nade mage motudore kod ohala mar gige gedo kane pok korona odonjo well kane pok korona odonjo economy mar Kenya ne ok ber ahinya but ne wa manage iwacho ni sama biashara ok dhi maber ahinya to nitie achiel ariyo monego bed ni timo mokwongo inyalo cut on costs or mar ariyo inyalo improve on sales mondo ngimani odhi mbele kaka ne dhi mbele chocha koro achiedh nadi mane wayudo kapok korona odonjo ne ni korwa koni Kisumu kata Luo Nyanza as a whole wadepend ahinya e income moa e counties mamoko koro yudo ni customers wama gine payroll kaka jopuonje and jo civil servants tin compared to jok maloso pesa gi yorgi mamoko koro yudo ka expectation maro seche moko ok bed met nikech circulation mar pesa ok en kaka dwarore kamano fono koro kwadhi to dong dier mar lero ni to korona norochi nade kaka donjo mar korona e pacho kaendi noduoko chien karwali nikech kaka wang'e ni coronavirus omayo ji tije coronavirus omiyo jomoko onge tich nyaka sani ohandi ni ok dhi maber in norochi chien nade
Coronavirus nodonjo e industry mar building kabisa nikech onge ng'ama nyalo bedo ni gedo to okia ni kiny obro chamo ang'o. Yes. Gedo ikawo kaka luxury. Koro kata ka ng'ato nigi ode moro mathin, to wacho ni we adaga e odani ka piny obedo maber tabro tieke gi tile gi gik ma kamago. Yes. At the same time, corona be nokelo positive parts of it. Ne nitie ndalo mane ji odar ahinya Nairobi ka duogo dala. Koro iyudo ni ngima manodago Nairobi, nodak e ot maler, ot mochwe maber e iye ma is complete. Kobiro dala to iyudo ni ode raracha. Koro ne chune ni mondo at least omany gige gedo ma iye gi mondo olos kama odage. Koro kanyo be wanyalo point out ni ne wa realize ni corona ni was not so much on the negative but on the positive also. Erokamano ahinya wadhi mana ni madongi tija adek sabe naneno ka mayo wang'wa kaendi achiel kachiel wadhi e ber mane ma Impact Solutions osekelo ni e ngimani. Impact Solutions osekonya ayudo ka dreams na mang'eny obedo realized in a very short time and thanks to Impact Solutions and ayudo ka kendo tudruok mar ng'eruok gi joma dongo e society, joma tindo be e society obedo mayot nikech kama Impact Solutions nitie en e center mar tudruok gi joma ng'eny manigi kuonde mopogore opogore kaka kuonde ma gitiye. Koro basically kama kaka Impact Solutions okonyowa mondo wa realize our dreams to konyo mondo watudre gi piny e yo mayot. Erokamano ahinya. Ber mikwano godo bende nitiere ma inyalo siemo ni Impact Solutions omiyo agero oda permanent dala kochacha anyiewo lo kama gik machalo kamago. Be nitie minyalo siemo mondo mi janeno moro obed encourage ni gimoro amora mitimo inyalo timo go gima duong' ma ng'ato neno niya ohande motimo Kisumu cha ok otieke e weche maricho but okonye, nitie gik moloso mwaneno. Nitiere mang'eny kabisa. Inyalo kwano the few. Wanyalo kwano udi nitie mosegerore. Yeah. Kamano ok wanyal wacho mang'eny for personal reasons lakini en gima nitie. Okay, lek mane ma in go gi Impact Solutions chop higni 10 mabiro? Higni 10 mabiro aneno ka Impact Solutions nyalo dhi from being a trader to a manufacturer. Wadwaro ni mondo wachak loso gigewa, kik wabed ni wanyiewo gik ma ji oloso eka koro wauso. Wadwaro ni wabe wanyalo loso mekwa mondo waus ne oganda. Erokamano. Advice mane kata puonj minyabiyo janeno maneni sani magombo chako ohala to okia kaka ochaki, okia yo molo manigi vision lakini en oneno ni pesa emomone to pap mana kaka ne wacho chaindi. Kasto kiseduoko na penjo no timiwa yor tudruok mari kuminya yudie gi kuma Impact Solution yudre. Advice ng'eny but ma muhimu manyalo chiwo ne ng'ata manyalo chako dwaro timo biashara. Kuong iket paro mar bedo gi pesa mang'eny kando. Dream mari kaka wabelieve ni every human nyaka bed gi dream gi vision. Kaw vision no ikete practically ndike kamoro chak Lolwe step by step. Kitimo mago to capital biro beda top up mar realization mar dream mari. Erokamano ahinya. Koro gi thuolo ni endi inyalo wacho ni Impact Solutions yudore kanye nembni ni mag tudruok kaka ng'ato nyalo yudi kogombo biro ka nitie ng'ama nyalo manyo tich iri ka nitie ng'ama nyalo gombo biro nyiewo gige gedo ka endi mondo promote. Impact Solutions yudore e boma mar Kisumu e building mar Samba Marina mantie but KCB Obote Road mantie kendo but Kiwasko. Kila ng'ato ng'e Kiwasko. Inyalo yudowa kibiro e duka kanyo to kata kinyalo dwaro penjo moro kata kinyalo dwaro delivery ko kibiro e duka tinyalo yudowa e namba mar 0728 127 629 or inyalo yudowa e namba mar 0727 248 872. Saya migoyo namba go tinyalo yudo kony ma idwaro kaka idware. Erokamano ahinya Michael, amor ahinya bedo kodi e chenro kendo ageno ni joneno bende mor ahinya bedo kodwa e chenro odiochieng' ma kawuono ikawo puonj achiel ariyo adek.
Jalendo mar Lolwe TV, kanye ma kawuono wachopo godo e giko mar chenro mar Ohala Gerruok kendo chieng' ma kawuono kabende ne wan gi Mr. Michael ma bende en ja ohala mar gige gedo. Ageno ni ikwanyo puonjo kaka wacho ni ka in gi vision, ket vision ni no e tim. Kik iwe luoro mar bedo maonge pesa moni timo gima chunyi gombo. Inyalo manyo pesa kuonde opogore opogore kata inyalo winjori gi joma moko mondo mi uriwru utim gima chunyi kata plan kata gombo ma chunyi osebedo ka gombo mondo itim no eni. Orito masani manetai en Millicent Adhiambo. Ero kamano jogo manenie chenro waro muru Ngeso manyien. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda.